Wich manyien ywaruok omuoch e kind piny owacho mar kaunti ma Nairobi kod kambi keyo teko stima Kenya Power. Apisas mag kaunti no kinyi ma kawuono no opuko taka kendo odhiro nyamburko mating'o taka oko mar log tich mar Kenya Power bang' kambi no ng'ado teko mag stima ka gidwaro mondo mi ochul gi gowi mar siling bilion 4.8. Otieno Daniel negiler. E pichani mar video, apisas mag kaunti ma Nairobi itango kapuko taka e dhoranga log tich Kenya Power ma Stima Plaza e seche ma nyamburko ariyo mag taka bende neno koikore mar puko taka. Ka geche mag Kenya Power itiyogo e geng'o geche mag piny owacho ma kaunti ma Nairobi, ywaruok makama omuoch kaluwore gi gowi maromo silings bilion 4.8 ma Kenya Power wandho piny owacho mar kaunti ma Nairobi. We made a commitment that they would start paying from the month of November. But since that time, they have not met their end of their bargain. We have written reminders to them without response. And last week, we went ahead and disabled the supply at their installations because of unpaid bills. Oduor wacho ni tich abich mar juma mokalo nyicha giduoko teko sitima bang' sirikand kaunti oro boke ka gikoni gibiro chulo silings milion 133 kaka yo mar nyiso ni gibiro chulo gowi magin godo. Kata kamano, ne gibedo kod buok ka sirikand kaunti okawo okang' mar migi kum. Had some unfortunate incidences of disconnection of water and a blockage of the sewer lines, not just here at Stima Plaza, but in our other offices within Nairobi County. This makes us not able to continue offering services to Kenyans on this morning. E cherono ma hotele kod apisas mag kaunti ma Nairobi, kanyakla gi obila, geche 10 mag jotij Kenya Power okaw gi apisas mag kaunti ka moko kuom jotijgo oyudo hinyruok. Sirikand kaunti ma Nairobi korka kore omako chung' margi kendo wacho ni ok giywaga ng'e e wi okang' mar puko taka oko mag apise mag Kenya Power ka gikoni kambino bende nigi gowi mar bilion 4.8 mohinjo chulgi. KPLC, the same way they ask the rest of us to pay their bills, have a duty and responsibility to pay to the Nairobi City County government for the services we offer them, including the service of well leaves and land rates that they have within the Nairobi City County. Jatend migao mar omenda e kaunti ma Nairobi, Charles Kerech, bende odagi gowi ma Kenya Power wacho ne gin godo, ko wacho ni gowino okoyo bilion 3 koko ni gowi ma yande gi nono kanyachiel gi Kenya Power en mana bilion 1.5. About 85 to 90% of it has to do with public lighting. It is the bills for the street lights. It's not the bills for City Hall. Neither is it for the annex, nor for our hospitals. This is public lighting. And remember, public lighting is also a security function. Otieno Daniel, Ramogi TV. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi osidayanga chenro mar keyo